Ng'iyo gine jok maseche moko ni oting'o weight moloyo nikech ka ng'ato chung' piny jomoko ni lweti koni moko ni lweti koni moko ni wi gine ng'o gini ma ng'at ma ng'ama ni base onego bed godo ahinya mar mondo mi omak weight ni duto koso seche ma giting'ore mang'eny to weight no opoge kind jogi te moko winj ko pek ahinya nikech moko nya ting'o ng'ato chiegni kata mana 1 minute kapok olwaro gi piny kapok gilor gine ng'o gini ma miyo utimo bed mayot ma ginyalo time mang'eny monuore. King'iyo kaka ji ting'ore maber idhi yudo ni ng'ama ni piny ok ti gi ngufu mang'eny nikech ng'ama ni malo cha konye ywayo koro kokonyo ywayo jogi nyiso ni en kod ng'ama ni piny gikonyore mondo mi giting' ji ariyo gi yes kamano koro macho ni seche ma ji ariyo ng'ato nie bade koni ng'ato nie bade koni nikech neno ng'eny nigi ma ginungo gi to ng'ato nie malo weight ni joma mako gin ng'ama ni piny ng'ama ni piny koseting'o gi kama to ng'ama ni malo cha dhi ywayo bede gi kama to koro loso figa moro maber kamano yes koro miyo weight no ipoge kinde kanyo kamano be nitiere kaka watimo zoezi no ma kata joma nie bathe koni meeting gi nitiere kaka gichikore maber to gi lose weight cha koro ng'ama ni piny ni okenyre ahinya ni oting'o ji mang'eny seche ma jogo ringo yudo kwe madhi malo oyudo weight mang'eny ng'eny naneno ka jok ma ikini e diere kata nyithindo ema ng'eny tiyoga godo gik machal kamaendi gi jok manie diere sani kama untiere un kwan ma ji marom nade kwan no medore koso komedore to gihere marom nade kane wachake